Kamano Judith Omondi kadhi nyime piny owacho kaunti ma Kwale kod piny owacho mamalo chako chenro mar pogo taulo mag ria ne jopuonjre manyiri manie skunde mag piny owacho kaunti no. Kane olose skund primar ma Kwale kinde nyasi mar puonjo ler e kinde ria, gavana ma Kwale Fatuma Achani wacho ni taulo mag ria ibiro bedi ka ipogo e skunde duto mag piny owacho manie kaunti no kaka yor kelo yot ne jopuonjre manyiri kinde mag nie ria kendo chiwo negi thuolo makare mar somo. Jalup komishona Mama Tuga Lucy Ndemo wacho ni maloyo packets 25,000 biro pogi ne jopuonjre gwenge mag Matuga. Hivi Kwale County tayari tushapokea, ziko katika himaya ya County Commissioner na hivi karibuni zitaanza kusambazwa katika mashule yetu yote. Tuna kamati ambayo inahusika kuhakikisha ya kwamba zimepokewa na zimewafikia wanafunzi wetu katika hali inayofaa. Uendelevu wa kupata soda au pads tufanye hata kama ni kila mwezi mtoto apewe hata packets 2 ama 1, lakini iwe itamsustain kiasi.